Warajeno weche mag tuke ni tim Kenya jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar higni 17 Junior Starlets biro wuok pacho ka tarik 1 dwe mar 10 kadhi e piny mar Spain kama gibiro goye tach ka gitimo orako gi ndalo 11 motelo ne tuke mag pinje duto mibiro bagi e piny mar Dominican Republic. Tim no mitayo gi kocha Mildred Cheche ma bende osebedo katimo ikruok margi e alap ma Kasarani Annex nondiko historia bang' loyo tim mar Burundi gonde 5-0 kendo ng'ado tiko mag tuke adhula pinje duto. Kenya nitiere Group C kama bende oting'o timbe kaka Korea, DPR, Mexico gi Ingereza. Tim no yudo fuong'ruok bang' jotugo 4 ma sulwe mane onego tim penj margi mar klas 12 omigi thuolo mar timo penj moyiedhi kama endi biro miyo gi thuolo mar yuoro e tuke mag pinje duto machakore tarik 16 dwe mar 10. Tunaenda Spain, mimi najua itatusaidia sana kubuild confidence, courage, juu najua ndo tumeanza. Most of the time tujacheza hizo games za nje. At least wewe tunaenda huko hivyo kucheza hiyo tona. Tucheze na wazungu maybe. Juu tujazoea kucheza nao. Hii itakuwa first time na najua tunaenda kutia bidii huko hivyo. So far we've improved on several areas that we had gaps and also strengthened the team because playing internationally is different from playing regionally or through East Africa. So now they are going to play the best of the best in the World Cup and we need them prepared. So playing against better teams in Spain will prepare them fully for the World Cup.